Jaod bura ma Kibra Peter Orero koro singo tieko chutho midhiero mar mach ma osiko kawang'o ute mag jodak kaachiel kod mwandu magi e kinde ka kinde. Jatelono olero ni oseketo chenro mar arieya mar neno ni wards duto 5 ma Kibra obedo kod masinde mag nego mach mapoya mayo nyalo monjo kar dak ma Kibra. Ne oyango magi e seche mane ochopo e alwora ma Line 7 kama nyocha ne maromo anyuola 50 olalo e mwandu magi kaluwore gi mach makoch. Mheshimiwa wetu wa Kibra, tafadhali tusaidie tupate gari za moto hapa karibu so that mkazi kitupata, kwa sababu haipigi hodi, si ni kweli? Leo imefanyika hapa, kesho itafanyika pale pengine, though hatuombi fanyike pale popote, lakini kitokea tukue na at least moto, hiyo zima moto zikuwe karibu ili isaidie watu wetu. Hii shida tulipata Monday, hata nilikuwa mahali mkutano, lakini niliweza kupiga simu kwa watu wa simamoto, ndio wakakuja wakasaidiana na wananchi kumwaga maji, alafu ndio ikapungua. Kanyo cha dhi oko na dhi UK. Gima na dhi go mokuongo mana kwa koncha na dhi Oslo. Ka wuoyo gi councilor ma Oslo. Gima na kwa maduong' ni mondo gimiwa fire engines. Mane giyie ni dweche auchiel ok bi rumo ka kapok gikelo no fire engines auchiel. Ka gibiro to nyaka gitrain jok mabiro tiyo koni to gikami bi kan gie. To ok nakwayo fire engines kende, nakwayo ambulances.